Achiedh nade podo mako jo ohala mathoth mantiere Kibera County ma Nairobi bang' mach manyocha wang'o mwandu kendo nego ji 4 chieng' ngeso kogwen. Penjo mathoth pod medore ewi gima kelo muoch mar mach mathoth kinde ka kinde. Tendo ODM Raila Amolo Odinga ma kawuono olimo chirono mar goyo mos ne jo ohala osiem achudhe mag yakolo ma owacho ni ema itudo kod midhiero ma okwako thoth kinde ka kinde. Jafwambo marwa Eric Owenga miyo ler. Bang' mach makoch wang'o mwandu mag johala matoi e kadak ma Kibera gi kodira mokalo, johala go ne temo chung' kendo ka gikongo kuonde mag ohala manowang' ma olokre mirni. Midhiero mar majni osebedo ka juko oganda matoi kinde ka kinde ka dieri mar gima kelo masirago pok oyangi. Wach mar muonyo law ne lowo matoi en achiel kuom mago ma ineno ka gima medo chwalo midhiero. Jatend ODM Raila Odinga manotimo limbe e chironi mar timo mos ne jogo moyudo midhiero osemokalo achudhe mageto lowo matoi kendo chichni chako meye magikone to ketho mwandu kendo nego jopiny. Wale ambaye miaka yote miaka nenda rudi wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na hao watu hawatachukua hii uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambayo wanyanyakuzi wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Odinga sechego bende no konitend county ma Nairobi ni oneni oketa rita makare e chironi mar geng'o masira mag mach mapoya. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana. Niambia kwamba hii ua ambayo inazunguka hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Nimesema kwanza waanze na kujenga ua, hii fence perimeter wall. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kata kamano ne onyiso luoro mokalo kaluwore gi migawo mochung'ne midhiero mag apoya e county ni. Kendo odwaro ni tend county koro nyaka lok paro. We need to revamp that entire department ya fire response kwa sababu hapa tunaambiwa baba ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Kama leo si Toi unasikia kesho Gikomba imechomeka. Kwa nini tusichukue gari za zimamoto zikuwe stationed hapa karibu na hizi soko so that kukitokea na kitu kama hii inakuwa ni rahisi. Wapatiwe training ya kudeal na moto. Hiyo gari kikuwa hapa kifungui lale na chairman wa soko. Kwa sababu sasa tutazidi kuendelea hivi mpaka siku gani? Odinga kindeno ne otiyo gi thuolo no mar chiwo kony ne oganda jotoi. Lori yangu ndio iko hapo hiyo. Nimeleta mabati 1000. Nimeleta hapa pesa taslimu shilingi milioni 1,500,000. Inyalo paro ni en higa achiel kende tok johala matoi yudo lal bang' masira makama timore dwe mar 6 higa mokalo 10. Odinga mana ka jotelo mane otene kama oting'o jod bura ma Kibera Peter Rero koro dwaro mondo nonro matut otim ewi masiche mag mach matoi. Nyinyi ambaye mnafanya kazi hapa najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii na mkumbo na moto hapa na chomeka hasara kubwa zaidi. Sasa yote tunataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau. Tunajua kwamba the big markets in this city ni Gikomba na hapa Toi. Na zinaungua karibu kila mwaka. Lazima tukue na solution, na permanent solution. Kama wana Kibera hatutaki kuona Toi inachomwa tena. Chieng'ngeso mokalo, Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nyocha oyudore kama tek kane ochopo Toi mar chwoyo wang'e e gima ne otimore. Ka jotelo no okwedo yo mane ogole lep kinde no. Sisi tumemwambia gavana kwamba pole kwa yale ambayo ilifanyika, lakini tunaomba ya kwamba maybe akipanga arudi atulete msaada ili Toi ifanywe nini, ijengwe, maisha yetu ifanye nini, iendelee. Seche ma oganda mano yudo lal chieng'ngeso mokalo dhi nyime kod chung' kendo gero kuonde mag ohala. Kwayo maduong' kuom jopiny kaachiel kod jotelo en ni bad migawo mar obila otim nonro ewi gino mosebedo ka kelo masira mar mach e chiro ma Toi ma kinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Toi, Nairobi County. Kwaya Toi ateri nyaka county ma Migori kama chenro mag